Ramogi TV. Non siasa dhi nyime kod golo pachgi ewi ote mar jatend piny Kenya William Ruto mar wacho ni oyawo thuolo mar twak gi Raila Odinga. Jonon siasa mamoko kata kamano neno ni twak makamano en otegu mar tieko mbii mar Raila motelo ne yiero mabiro. Chris Oweno kolono wachno. Dweche 9 nyaka ne oganda jo Kenya dhi e yiero maduong' mokalo, riwruok mar Azimio osebedo ka sundo jatend piny Dr. William Ruto mondo bag twak mar goyo mbaka ewi midhiero mokwako pacho kae. Korka kore, William Ruto kod josiasa mag Kenya Kwanza osebedo konyonore ne weche mag yiero maduong' mokalo ne orumo e doho mamalo mogik. Okang' makamano osekelo ng'anyo mag Azimio kaka yo mar neno ni piny owacho mar Kenya Kwanza owinjo ywak margi ewi pek mar ngima, gwelo commissioners manyien mag IEBC kaachiel gi timo lokruok ne chik mar omenda. Kaluwore kod ng'anyo mag Azimio moseweyo ji mohewo 20 kowito ngimagi e lwet obila, kweth ariyogo ne en kod ting' mapek mar timo twak. Otieno manyoro, jatend piny William Ruto e yor tudruok mare mar Twitter ne oyango ni oikore mar timo twak achiel kachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Wach makamano osenyuolo paro mathoth ewi gimomiyo William Ruto ne oyiero mar chiwo ote makamano kokalo mana e yor tudruok mar mbui. Dibed ni ma en otego ne Raila kose. He set Raila Odinga up by saying that he will be ready to meet Raila Odinga at Raila Odinga's convenience. And so it's Raila Odinga to find it in his diary when is it that he wants to meet the president. If Raila Odinga fails to show up or avail himself to a meeting with the president, then the burden of blame will fall on Raila Odinga. He'll be seen as least willing, least available, least concerned, and least interested in having a sit down with the president with a view of resolving the prevailing political impasse in the country. Twitter ni ngeni na kanyo en social media magika ng'eny timore. An Chris kadwaro ni mondo mi amanyi ya penjo moro to agoni mana simu mana kaka imbe ni gona simu no. Onge jo mang'eny mung'e ni gona simu be ok ng'e ni to na wachang. Ng'anyo mag Azimio e jumbe mokalo osebedo bag sundo piny owacho mondo duok piny pek mar ngima kaachiel kod timo lokruok ne chik mar omenda. Javas Bigambo kata kamano onge kod yie moro amora ni twak e kind Raila kod Ruto dhi miyo jopiny fuong'ruok ewi pek mar ngima kaka jopiny geno. Well, the cost of commodities and the cost of living is through the roof. It requires political goodwill. This political goodwill should come from the government, should come from the opposition. That actually if the two sides are keen on bringing down the cost of living, they will do it only through two possible avenues. One, policy reforms. Two, statutory reforms with respect to Finance Act 2023. Ich wang to gi kech mosebero kwa neno ne. Onengo beni wa dhi kawan gi koni utmost good faith. Utmost good faith gidholuwa nyalo kodi in spirit ikoni idwa ni mondo michop kanyo nikech adieri koa e chunyi gi paro ni tegi everything midwa ni mondo tim ikoni idhi kanyo kidwa ni adwaro mondo wabed gi suluhisho. Bigambo lero ni pek mar ngima en midhiero mokwako piny mangima kendo inyalo mana duoke piny kokalo kuom chenro mag piny owacho, chenro manyalo kawo dweche mathoth. Appreciating that policies are not formulated and implemented within a day. It will not take a sit down between President William Ruto and Raila Odinga to bring down the cost of living the following day. And then, it means then the issue of reducing the cost of living will take a bit of time. That bit of time may be 3 months or 4 months or even half a year. Penjo mathoth bende osewuok ka bende jatend piny William Ruto oikore mar adier mar timo twak kod Raila. Javas Bigambo lero ni Ruto chano tiyo kod thuolo makamano mar bero nyinge ne piny mangima ni oikore mar tiyo kod jotelo duto mapacho kae. I think it's possible that the president may meet with Raila Odinga. 1, for optics. 2, for public relations. 3, as a symbol of national unity because he is that. But 3, aware that working with Raila Odinga politically may be very tricky even for his political sustenance. The meeting may happen for purposes
of just documentation and demonstrating that he is president and willing to work with everybody else. But working arrangement politically with Raila Odinga may be not something on the table for the president. Kata kamano, nitiere luoro ni onge ber moro amora matwak makamano dhi kelo ne jopiny pacho kae gino madhi thuo Raila Odinga kod johera mage. Kuom thuolo malach ogai mar Azimio Raila Odinga osebedo jalman kod oteku mar loko kudho mar yamb siasa ataro. Kata kamano, otima jatend piny William Ruto otieno manyoro keto Raila kama poth. Poni Raila odagi timo twak kod Ruto, piny mangima dhi nene ka jal marocho ochumi mapacho kae. Poni Raila oyie matimo twak kod Ruto, kendo twak makamano okoso nyago olemo e dwoko piny pek mar ngima, johera mag Azimio mosebedo kaluwo bang'e kuom thuolo malach dhi nene kaka andhoga. En yo mane ma Raila Odinga dhi luwo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar jopuonje skunde jopuonjre manigi ng'ol